Milton Ochieng' Jaka Black mano kokalo e yor ong'we yamo ma mondo mi onyiswa ni e kar kwano ombulu ma Jamhuri en ang'o matimore. Milton Jaka Black mana kinyalo mana winja e yo makare amosi ni misawa mana kinyalo chiwo ler ni nyakwar Ramogi Ajwang' ang'o matimore e kar kwano ombulu ma Jamhuri mantiere buore Nairobi. Erokamano ahinya. Chenro mar kwano ombulu ochung' Jamhuri. Maeri luwore gi tulo mokel kod achiel kuom johera mag jochung' ma bende omuomore matek mokalo ka gikwedo duoko mosebed gilando nikech nyaka sani Amos Mwago mar Jubilee otelo gi kwan mamalo mar ombulu. Koro achiel kuom jochung' mane ochungo otiko mar UDA, johera mage omuomore kendo girakore gobila kata mana sama loseni. Ka koro wan olornwa iye ka to wegi girakore oko gobila, moko kuomgi bende osedhir mogol nyaka e rangach nikech jachung' mar Jubilee mar UDA wachore ni ok oyie gi duoko. Owacho ni ok oyie gi duoko milandogo koneno ni en mano onego bed ni olando. Kata kamano ne wachiegni tieko kweno mar ombulu. Kata kamano ochunge nikech koko mantiere, kwan mar obila mani ka ni malo mokalo. Nyaka sani koko pod timore oko ka to wan wan e iye ka warito ni ka kwe obedo to returning officer biro dhi nyime gi chenro mar kwano ombulu kaeto ilando nikech sanduge duto mag ombulu no oseketi nodong' mana machiegni abich kende mondo mi notiek chenro ma kamano. Tulo ni emomiyo wach ma kama ochung'. Nyaka sani bende Rachel Shebesh ma bende siro jachung' mar Jubilee Amos Mwago ma bende emotelo nyaka sani bende osedonjo ka kendo odonjo e seche ma koko ne nitie mobila emokowe morwake nyaka e ot ka. Kata kamano watemo ng'iyo ane ni to bang'e no ang'o mabiro timore nikech gimoro amora ochung', onge gima dhi nyime ka nikech wach mane oselandi motelo ni Amos Mwago otelo. Kata kamano pok oland duoko mogik, warito kibro land duoko mogik to wabro landonu kendo wabro nyisou ka kwe obedo mondo wamiu duoko duto mogik mag president, mag governor, mag women rep, mag senator kaachiel gi mag jaod bura manyien mar Emba, mar Starehe. Inyalo paro ni jaod bura mar Starehe Charles Njagi Kanywa ne ok ochung' nikech UDA nodhi omiye otiko machiel kachiel. Kuom mano ero ibro paro ni Jubilee ema chal ka gima dhi kawo otiko ni nikech ka Jagwa ne odonjo e kinde mokalo gotiko mar Jubilee. Ka ok kamano to abro duoki achiel kachiel nyaka e studio ka nitie wach machielo momuoch Starehe to abro bedo ka nyaka sama wang' kweno mar ombulu norum kendo mondo walandnu duoko makare. Studio. Ahinya Milton Ochieng' wawinje yo makare nyakwar Ramogi Ajwang'. Milton mana kaka owacho pod obiro bedo